Anjo Juma. Komachelo duond bura mar ODM kore kwayo mondo mi oneni kunde kata yiero magi mag kor gwenge ma bende nochore nyime obiotayo makare ma ok ni imiyo telo jogo ma iparo ni kod huma malach e kor gwenge. Ma en kaluwore kod jakom mar duond bura mar ODM e kaunti ma Kwale, Sheikh Juma Ngao, ma okoni yiero magi mag duond bura mar ODM ma bende no winjore bed ni bago e kaunti no ma Kilifi ne ochore nyime kaluwore kod kwayo manowuok kuom tendo duond bura mar ODM ka okoni dwaro koro nitiere mondo mi yiero makamago biyo otayo makare mondo mi jopiny obed kod duol kokalo e duond bura mar ODM. Tunataka wanachama wa ODM mashinani wachague viongozi for the first time in 20 years. Si consensus. Consensus kaifanya mitanga na washinda uchaguzi wamelalamika. Baada ya kusema washinda wao imekuwa nullified. Tumeseni barua, uchaguzi mpya unafanywa. Uchaguzi ungetangazwa wafanya consensus watu wawili. Hatujameza hiyo harmonization. Hatujameza hiyo consensus. Hatujameza hiyo sasa wageuza majina. Sasa tutufanye nini? Uchaguzi kwa urudi kwa grassroots consensus.